Ni sawa kendo jaera kendo janeno mar Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ni e limbe mar odiechieng' mar ariyo e gwenge ma Lamu kendo kwayo oganda modak e alworano mondo odag kamoro achiel gi kwe. Bende nokwedo wach mar tiyo asasa gi yedhe mamero ji alworano. Bende okwayo mondo mi giwe ywaruok e kind weche mopogore opogore kaka weche mago mag lo, kowacho no biro neno ni migawo mare ochiwo arita makare. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali ya kwamba tutafanya juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto, kuhakikisha ya kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambayo ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Tutafanya pia kikao hapa ili tujadiliane na tuweke mbinu za kukabiliana na madawa ya kulevya na pombe haramu ili tuangamize shida hii. Ningetaka kuhimiza umoja, uwiano na masikizano na heshima kati ya jamii asili ambayo imekuwa hapa tangu jadi na jamii zingine zetu ambao pia ni wenyeji wa Lamu lakini ambao walifika hapa baadaye. Sisi zote hapa ni kwetu. Riwruok mar lakteche kaachiel kod lakteche mag lak ochaka pedha e kaunti ma Mombasa mar loro kuonde thieth 46 maonge kod lesen mag chiwo thieth. Kanolose gwenge ma Mombasa, jalup apisa maduong' Philip Meli noyango ni gibiro dhi nyime ga pedhano kokwayo piny owacho mar Mombasa mondo mi kik yienegi tiyo nyaka chop gibed kod obok mopuodhogi mar thiedho jopiny. Zile key of course ni watu wanakataa kuja kukata cheti chao, wanaamulia tu kufungua na kupatiana huduma bila kupata leseni, bila kusajiliwa. Hiyo ndio challenge ile kubwa tuko nayo. Nafikiri pia tutafanya sensitization kufahamisha umma ya kwamba ni muhimu kusajili facility yako, kusajili kazi yako na ndiwe uwe kuna ruhusa ya kufanya ile kazi. We also want to reiterate that those facilities that have been given recommendations, kindly please ensure that you toe the line so that you comply with the recommendations that have been given. Otherwise, our staff will make sure that you do not continue operating because our staff will be on the ground. There are people from within the sub-counties and they know which facilities have been closed and which have been allowed to continue practicing. Duond bura mar Amani National Congress ANC koro wacho ni ogibibano duond bura no mondo mi gidonji e duond bura mar Kenya Kwanza kaka duond buche mamoko osebet katimo. Jagoro mar ANC Omboko Milemba owacho ni ANC biro mana bede achiel kod Kenya Kwanza to mana kaka duond bura ma ok bi kethi. Milemba bende wacho ni gimedo keto maino e gero duond burano mondo mi omed bet motegno e riwruoge mar Kenya Kwanza kama koro ichano timie yiero mag jokanyo mag ANC e gwenge duto ma pacho ka. Jagoro no ne wuoyo romo ma jotend ANC mawuok e counties duto ma Thurka manobagi e gwenge ma Makueni. So we remain a constituent party of Kenya Kwanza, but at the same time remain an independent, solid and party that is standing on its own and carrying out its activities as a Manyien national party. It's very important to remind you again at this particular juncture that in this meeting we have any plans whatsoever of folding ANC as a party. And therefore, as we work strongly, collaboratively, and
loyal to our partners who are in Kenya Kwanza, we are also busy strengthening our house as a political party. As you know very well, coalitions are the units that now work in this country and not one political party. And therefore we need to be a strong member of our coalition. And that's the business we are carrying out today. Ramogi, erokamana inya Festus Makominde kanitire Texas e piny Amerika, iwacho ni neno maber mokalo kendo iwuoro kaka ne bill mar omenda okalo. Erokamana inya kaeto ayudo ote kaeri mar Kathy Waringa bende wacho ni en madeya, wacho no nenowa e yo maber mokalo. Recho kanitiere Ugunja bende wacho no winjowa kendo neno e yo makare, kowacho ni en okomor gi budget, kata kamano okonyisowa ni tang'o mano okomore e budget mokalo noero. Kaeto achaka yudo kanyo Geoffrey Onyango wacho ni en wagusu. Owacho ni Ramogi kelonwa gigi yo makare, to wadwaro ni mondo ubi ulandnwaga opiche mag Gor Mahia. Nitiere ma chiko yienwa lando kaka mago mag laro simbo mar Afrika to gi mamoko. Kaeto Samuel Otieno wacho ni kama wantiere okinyisowa ni kanye, samoro duol mar TV ok dhi gi picha. Wacho ni samoro duol mar Ramogi TV ok dhi gi picha. Mano gima yot mokalo. Gimitimo kineno ka duol ok dhi gi picha, to kaw remote mari loke itere channel machielo tiduoke Ramogi tibo yudo kodhi e yo makare. Ramogi achaka yudo kanyo Selin Omondi en bendo wacho ni oneno wa maber ka entiere Madhare, mano Thayu Petrol Station, kendo owacho no neno wa makare koikore mar dhi e jua kali. Ramogi wadhi nyime. Migao mar doho chano mar gero doho e sub-county ma Seme kod Nyakach e kaunti ma Kisumu kaka yo machwalo chenro mag doho ne jopiny. Maeri biro bang' ogai mar doho Martha Koome yango yo manyasani machwalo chenro mag doho kendo yango doho makende mabiro yalo weche motenore gi ketho mag kit chwech. She has worked with us. She loves children. She loves everybody. So much, not just to victims. 2023, and by May, that have started. Thank you very much. Yeah, one of the things I really want to ask the We have e-filing, we have SGBV registry, and we have the small claims court. We are truly, truly grateful to all of you, and I have no words to thank you, but other than to tell you, your reward shall be in heaven. To collaborate with the county governments as partners in our quest to increase our footprints, we will continue working together, particularly in the area of getting land to be allocated and to develop physical infrastructure to house our courts in constituencies that do not have court stations already. We requested for land to build a court in Seme. We want a court in Nyakach. As a government, we commit to continue strengthening our cooperation with the judiciary to ensure that service delivery remains our driving focus. Duol mochung'ne riwruoge ma ok mag piny owacho NGO Council koro jiwo piny owacho mondo ti kod mwandu jopiny e yo makare bang' somo bajet odhiambo manyoro. Jokanyo mag NGO Council mane twak kod jofwambo bende wacho no omenda michwalo e tend kor gwenge onego chwal mapiyo maonge deko kaka notimore higani. Ne gimero ni jotend duond buche mag siasa onego bed kanyakla kendo mondo giket lwasi maber mar winjruok maber e kind oganda maonge pogruok kaka manyo neno nyoro e od bura. Chairman ne chiwo stand mar National Council of NGO kuom budget manyo som nyoro ka otemo wacho gik ma uwinjo bed ni sirikal timo kuom wach mar pesa mar ushuru mano medi tek to tek jilala mika, lakini ber ka jiji kaza at least mondo pesa obede sirikal
to ok wanyal bedo gi much power to influence gima timore, lakini gima watemo wacho, pesa mo oketi mondo ti education obed utilized well, nikech wasebedo gi cases mayudo ni pesa obed allocated lakini olal through corruption. En pesa manyalo konyo ji ma nyithindo yud education e yo maber kaka owinjore. Sikunde maromo 100 moting'o mago ma secondary kod primary e kaunti ma Migori oyudo kilese, laboratory kaachiel kod chope e bwo chenro mong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project misiro gi migawo mar somo kod bengi mar piny mangima madhi konyo bero lwasi mar somo. George Juma miyowa ler mathoth. E bwo chenro ni ma ong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project ma isiro kod migawo mar somo kod bengi no mar piny mangima ma itimo e skunde ma yudore e counties 30 e Kenya, sikunde maromo 100 ma yudore e sub-county ma Uriri, Kuria West kaachiel kod Kuria East e kaunti ma Migori oyudo chope, klese kaachiel kod laboratories. I thank the Ministry of Education and World Bank for building us the sanitation, the toilets, and the classrooms for these learners. We've already had 84% of the work done. The government of Kenya has given us a deadline of September this year to have these facilities finished and handed over. Director migawo mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego mane olimo skunde machendo ni dhi e nyime kama bende ne otele e nyasi ma chomo kuom klese kaachiel kod chope ma osetiek gero ne wani gedo mag chope, laboratory kaachiel kod klese dhi keto lwasi makare mar somo ne jopuonjre. Has given us as a county 36 classrooms in regular schools, 98 sanitation facilities in regular schools, and we also have 36 laboratories done in our institutions of learning. I want to appreciate that this is going a long way in ensuring that our learners are having child-friendly schools. The challenges in Migori County majorly is workmanship, the poor road networks, and hostility in some part of Kuria East and Kuria West. Onyiego ne owacho ni bedo kod lwasi makare bende dhi konyo e neno ni kwan jopuonjre makoro we sikul odwok piny. Once we have child-friendly schools, retention will naturally improve because the environment of learning is better than home, and many learners will choose to be in school other than being out of school, and therefore the government is addressing this through this kind of infrastructure that is providing in many of our institutions. Thoth sikunde gi mayudore sub-county ma Uriri, Kuria East kaachiel kod Kuria West ne ogerne gi chope mondo koro kony e ting'o malo ler. As you know, we had a very big challenge on sanitation. We were sharing, we had no toilets for boys, for girls, or even for teachers. But as at now, we have a separation for the boys and for the girls. Report mawuok kuom migawo mar somo yango ni skunde mathoth ok osebedo kod chope moromo kaachiel kod ler. Gino bende koro osemiyo jopuonjre ok somo lwasi makare. Whatever now has been done will go a long way in improving our infrastructure challenges in our institutions. Thoro mar chenro ni ma ong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project en keto lwasi makare ne jopuonjre e skunde mondo giyudi somo makare. Bende chenro ni mageto jopuonjre maromo 600 e skundego mag primary kod 600 e skundego mag secondary mayudore e counties 30 bende geto duoko piny kwan jopuonjre ma weyo sikul nikech lwasi mok ni kare e skundego. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas to koro wang'iyo ne tuke. Piny ma Botswana nobwogo piny Kenya e tuke mag cricket madhi nyime mar okombe mar Africa Continental T20. Jatugo Vino Balakrishnan ne en manotelo e Botswana noloyo Kenya kotieko e ng'we 55.